subject of discussions on what is being translated before the House. 10 county ma Embu oyudo gige ritruok e kinde mag thieth manengo gi romo milion 10 kowuok Commission for Essential Drugs and Supplies kata meds. Gige ritruok go moriwo gloves mirwako e lwedo, abuog rombe, sandan, apron, pamba, ofuko mag keto remo e kind gik mamoko biro konyo jochiw thieth e sub-counties 4 ma county no e chwalo chenro mag thieth e yo makare. Kokaw gige od thieth weko e Embu Level 5 Hospital, jalup gavana ma Embu Kinywa Mugo olando ni chieng' ngeso gibiro yudo yedhe manengo gi romo siling milion 20, to e juma manyien bende yedhe manengo gi dirom milion 34 ibiro ke ute mag thieth makono mondo mi otiek nok mar yedhe makinde ka kinde. Chenro ma kama koro kelo fuong'ruok ne jotuo mosebedo ka ywak e wi onge mar yedhe e ute mag thieth ma kaunti no. Katika hii hospitali kuu kabisa hapa Embu, ambao ni Embu Level 5, tumepokea vifaa za matibabu ambao inaitwa non-farms ya milioni 10, ambao tunatarajia leo jioni na kufikia kesho. Hiyo ni mandawa ya kawaida ambayo itakuja Level 5, ni ya dhamani ya 20,000, ya milioni 20. Jumatano wiki ijayo tutakuwa pia tumepokea ndawa za dhamani ya 34 million, ambayo itakuwa ni mandawa ambayo sasa itaenda katika Level 4, iende Level 3, Level 2 na pia ile dispensary ya chini kabisa. Kwa hivyo wacha niseme mimi niko na furaha sana kwa sababu hii mandawa ambayo non-farms ambayo imefika, vifaa ya theater, mashindano, maserages, mask na vitu kama hizo. Jodolo e gwenge ma Mombasa kwayo jodak kaachiel gi ji mamoko mondo mi oriwre kodgi e lweny mar kedo gi yedhe mamero ji magiwacho ni osekawo ngima rowere mathoth e alworano. Kanoloso e romo mar puonjo oganda e wi yedhe mamero ji kaachiel gi apisa mag Nakada Mombasa, ne giwacho ni gichako chenro mar reso jogo matiyo gi yedhe mamero ji kokalo e Community Rehabilitation Center magiwacho ni osekonyo ji maromo 125. Gimedo kwayo sirikal mondo yie osirgi e kedo gi yedhe mamero ji. Kulevya wale wanauza, serikali iangalie, hata Nakada kama tunafanya bidii na wao, na pia kuwe na njia ya kuangalia hawa wanayouza haya madawa ni wakina nani, wanatoka wapi, maana wengine ni watu wakubwa sana katika nchi hii. Hii Community Rehabilitation Initiative tulianza huko Kiambu Githunguri, na tuliamrishwa hii kazi ni second lady. Tutoke kwenye makanisa yetu tuwaongeleze, na tulipoanza namna hiyo after only 1 year 125 addict had reformed. Sasa hii tunapoongea wengine wamerudi kazini mahali walikuwa wamevutwa kazi, wengine wamerudiana na familia zao kwa sababu wengine wametoka kwa mafamilia tajiri wamerudishwa, wengine tumerudi kwa kampuni zingine kuwatafutia kazi huko.